makoro ji market Kenya freely Odede to picha gino ma pinyno ma Tanzania ne okawo maro mar duoko e pacho kae mago joked ne ratiro mag piny Kenya mano dhi e pinyno ma Tanzania koro duogi e pacho kae oketo picha mane e pinyno mar Tanzania inyanya to e kind pinje mamoko inyanya to wechego mag kedo ne ratiro mag jopiny. Joyce, gima chielo mo nyakwang'e penjo ni no en ni picha ni mana kaka na chako kawacho nitie kama kichung'e kata ngolo makirwako tinene mopogore ibro yudo ni young people man Tanzania gombo mondo gichal gi Kenya Genz ma Tanzania kata ojende ma Tanzania ng'iyo ojende ma Kenya ma to gima kata naseneno because wan gi network wa across Africa kata seche mana Genz ringo e maandamano margi anayudo messages mang'eny kowuok e pinje mopogore across Africa, across the continent kawacho ni hey Kenya nitie nyaka sani nitie jomowuok all the way far from Nigeria mantie Kenya ka ni gineno ni Kenya ema nigi demokrasia makata Nigeria margi no ongego gi gik makamago so samwa penjore ni picha mane en kuom ng'ama chal nade koro kidhi ojende mabe e population maduong' mamano bende e gima kelo luoro mang'eny en niya Samia Suluhu kaka president kong'iyo pinye ma akiani Tanzania osechopo 100 million population they are almost there kong'iyo pinye to bro yudo ka nikech demography mar igni mag ji across Africa almost chalre pinje te to ibro yudo ni kopo ni gin gi population mar 100 million for example tibro yudo ni 70 million there about gin jo 35 years and below jo miluongo no jende kata kadok e nyithindo population maduong' to gombo bedo kuma Kenya ntie kendo gombo neno gombo mondo gik ma jo Kenya ojende ma Kenya timo gi bende gitim koro ma e kama source mar luoro cha wuokie ni kopo ni jo Kenya omedo biro mang'eny kendo medo timo kama to ojende wa population maduong' biro overwhelm wa nikech ka giwuok chieng' moro achiel giamua ni koro wambe wadwa timo kaka ojende ma Kenya Genz ma Kenya ne timo cha to gidhi overpower wa to mokwongo ne waning'e ni gini koro wasetime since the 80s ka en maandamano one after the other en mako ji titimruok nade jok manie torture chambers dhi e torture chambers wuok koro Tanzania ng'amo ike ose kalo 50 kata osenyono 50 gi wiye kowinjo ni koro ka gidwa chako ng'wecha bilano sani to luoro make koro afadhali nying gi okethre but gidong' adong'a gi peace gi kata kopo ni ok en peace en dictatorship moro matin but giluonge ni peace koro mane manyiso ni king'iyo population mar jomadongo e Tanzania Uganda nikech kata mana Rwanda ji mang'eny dong koko podonge dong kwe pod ni kur gima giluongo ni kwe ok en kwe as such en gima nyalo luongo ni blackmail gi dho ngere nikech population the leadership population mar Rwanda is 1994 samane genocide timore ne gin about 2 million to 1 million people died to 1 million manodong' ni ibro yudo ni ng'eny gi a bigger population maybe 60-70% ne nyithindo koro nyithindo gi gin gimipimo negi to sami pimo ni ilicho ni kaka gini ne chalo kae to gerne gi nyaka museum gineno choke mag wiji gi kaka gik moko notimre moko be gineno e jok mano ochiwo parogo e film koro ka gineno to lich makogi ma okidwa ni mondo uchak udog kanyo jo Tanzania jo Uganda bende nitie jok mong'eyo rika mar Museveni to gi jo 50-60s ong'e ni Museveni nogolo gi e lweny ma over and over mane rach koro gin gi blackmail jomatindo koro jomatindo to dongo kaneno freedom mantie Kenya koro freedom magineno ni ema gigombo to jomadongo siko gi ni kata rach wa kamarach koro ma emomiyo ibro yudo ka wapenjore penjo mi penjo ni to en picha mane kidhi e population mar jomatindo en picha maber kabisa kidhi e population mar jomadongo en picha marach madwa duoko wa e lweny ayadwa numak mana paro no gi kanyo wadwa dhi mane yueyo madundo gi